Mafwanda kanyo. Idhi bedo kidwoko. Kata mana Ambrose, in bende arwaki e twak ma kama. Neno ka Steve Kanados, in bende ikino wiyi. Akene ni weche miyieri godo to bende pachi kotenre kod omenda ma bende koro sirikal wacho ni koro biro bedo kalwar chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9. Ago erokamano, Sharon, kuom thuoloni. Nyoro sirikal notwak e wach fee mar nyithi sikul e universities mopogore opogore, ahinya to meke sirikal. En wach maber kendo en fuong'ruok ne jonyuol. To e duoko fee ni, nitie penjo ma nyaka wapenjre. Oduok fee ni, odhi kelo impact mane e somo? Oduok fee ni, ing'e ni wan gi private universities e Kenya ka. Ok wan, ok, nyithindo te ok som e public university. To fee ni koduoke, debts mane gisekelo, nikech sama ne gikelo new funding model, nitiere debts mane oket ne nyithindo. How are we going to do with these debts? Kachako asiro gima osiepe maloch Steve owacho. Jok manoyier e committee ni, gin ing'e ni ne ging'iyo interest gi kendgi. Nok ging'i niya, owadwa madala cha to chalo nade. Solomon, kanoyieru ni mondo udhi e committee ni, be nung'iyo adieri niya, teko mar somo dhi gik kanye? To be nung'iyo adieri niya, okete band 1 to 5. Nyathiwa maonge ma kaka nyalo konyore cha, kolwar e band 5 ka, to odhi chulo fee nang'o? Namba 3, Sharon, king'iyo bands gi kaka iketogi. For example, band mokwongo ogol 30,000 nyaka 23,000. School of Medicine, jok matimo weche thieth, Kenyatta University, ng'ato chulo 600,000 gi wiye. Ka sirikal ogolo pesa mowacho to ogologo, idhi yudo ka ng'ani chulo 480,000 kata gi 80. Ipani pesa ma sirikal miyo nyithindo gi kaka upkeep gi scholarship mabudho cha, nikech ok kele be wang' sa. Ipani nyalo tieko gigi te. To nyathini ka chieng' moro bro graduate, ere kuma obro yude pesa mondo otiek chulo go loans gi? Koro sirikal ka nyisowa ni oduoko fee piny, to onego fuonnwa duoko fee ni piny. Nikech giwacho ni somo e kifungu. To sama giwacho ni somo e kifungu ni, to kifunde gin ma gikawo giling' go. Koro Sharon, an Moko wach ma kifundo olingo. Sirikal owuon owuon mokawo kifunde olingo. Koro an wach mar duoko fee ni piny, ok ayie kode. Ma sekta mar somo kendo mae ngimawa. Giwe keto ni kawuono gitimo ma e yor somo, kiny gitimo ma, waonge gi msimamo e somo ka. Erokamano. Erokamano ahinya, Solomon. Seyo no